County ma Elgeyo Marakwet kokale migao mar jamni ogolo siem ne johala mag jamni mondo mi oyud oboke mag wuotho gi jamni county no kod oko mare mar geng'o landruok mar tuo jamni matimore tok jamni tho e gwenge mopogore opogore county no kalore kod kuo jamni. Kalore kod jatend bad migao mar jamni county no Joseph Kieng, thoth johand jamni ok luw chike mag ohala no ahinya mar nono ni jamni oyudo chanjo madwarore kendo mag bedo gi oboke makare mag wuotho gi jamni e gwenge. Shida pia kwa hii magonjwa ya mifugo ni wachuruzi wa mifugo. Wanatoa mifugo kona ingine bila kupitia ofisi, wana spread hiyo mifugo. So tumeshirikiana na ofisi ya county commissioner. Tunaweka roadblocks na madaktari wetu so that hakuna ng'ombe inapelekwa bila kupata permit kutoka veterinary. Ushauri yangu kwa jamii ni wakati tuko na program ya chanjo ya mifugo, kila mtu hakikisha alete ng'ombe na hata ili ng'ombe zote sababu ukiwacha yako inakuwa store ya magonjwa na inatupatia shida.